bende penjo konyowa. Mwapenjo higni 3 sani be government, sirikal mano mar William Ruto manosingo maneno ni giketo thuolo makare mar rowere tiyo e mbui, bende gisekonyo ahinya to kata jogo ma kinde mathoth gin content creators, bende sirikal osekonyogi e neno ni tije ma gitimo e mbui ni ochopo kare e yo maber? Koro kanyo ema wasechope. Kachako gi chien kacha kaka wachako mondo iyud skills gi, mondo ing'e kama idonje. Koro kanyo ema iyudo ka koro achak gi kaka Lake Zone 1 Kisumu kod gin gi Lake Hub ma gikelogo kanyakla jok mosebedo gi skills gi. Koro kendo koka government koni wan gi Jitume Youth Program. Jitume Youth Program kelo kanyakla oganda mosebedo gi skills, mosetiegore kuonde mopogore opogore. Koro seche ma gibiro karachiel to ema giyudo puodhruok makonyogi mondo gibe gidongre. Ging'e kaka girito omenda, ging'e kaka giyudo tije mang'eny, ging'e kaka girito tijegi gi bende seche ma giyudogi. To mano konyo kata e government e yudo pesa moro mabe donjo negi. Iluongo GDP seche modonjo cha. To mano konyogi kendo gi build go aluong ni infrastructures ma bende osebedo ka chendo zaidi. Koro ema giyudo ka government dhi wacho ni kadonjo e telo to an adhi kelonu free wifi. Tiyudo sani kidonjo e boma kaka ma Nairobi, tiyudo ka nitie hotspots moko ma government okete wifi. Tiyudo ka vijana ojende ng'ato miel downtown kacha to kodonjo CBD, kamo miluongo ni Archives kanyo, tiyudo ka koro osepost content ne, because ka en e ot, seche ma en e ot chande, tiyudo ka oonge nyalo mar yudo pesa manyalo konye mondo onyiew go bundles kata internet makonye donjo e mbui. Koro ka government timo kamano to ineno ka ng'ato bende ose grow. Koro wan bende gi policies ma government osetemo kaketo. To maduong' kabisa en gimo miluongo ni cyber security. Seche mwatiyo watiyo gi ong'we yamo, seche mwaketo information online kan ga about wan, seche mwaketo gik moko e mbui to nitiere kaka nyaka gibed regulated. Koro government be temo keto chike moko matayo yoregi kaka wan wabe watiyo gi mbui gi pile ka pile, to kod security ma bende ritowa mondo mi yore duto mwatimo online obed maber to bende ma oriwre kod oridore kod chike mag pachowa. Koro nitiere mang'eny mani area no ma government osetemo timo kare. To e Jitume ka